odiochieng' ma kawuono. Victor, korona chal mar wach ni uchane machal nade? Udhi tieko kanye kawuono to kamuchope usewuotho nade? Erokamano nya Cleophas kaine studio mar Ramogi TV e county ma Nairobi, ane county ma Kisumu e chiro mar Ahero kendo ma doko tielo mar ariyo kata odiochieng' mar ariyo mar odiochieng' mar Ramogi FM gi kambi mangola ma Safaricom okelo ne oganda jo Kanyanam gi ote makende mar dhialo gi e kinde mag sikuku mar Christmas. Chenro ni endi iluongo ni Sambaza Furaha hii Krisi okelwa kanyo kod Safaricom kaachiel kod kambi mar All Media Services ma wuon nyakalondo mar Ramogi TV gi Ramogi FM. Ang'e ni saa tin kawuono wan Ahero kawuok Ahero ka wadhi Katito kawuok Katito wadhi Sondu kawuok Sondu wadhi Chabera bang'e wadhi Kadongo watieko gi Iringa wadonjo nyaka Oyugis ema dhi bedo gi nyasi maduong' gi ote ma Safaricom mar go erokamano ne customers magi kuom bedo kodgi kuom higni 24 ma Safaricom osebedo kanie chiro. Ma e kambi mang'ula ma bende sani osetego yoregi mag tudruok mag 5G kendo gidhi nyime ka gitimo gima waluongo ni upgrade bero yoregi mag tudruok e alwora mar imbo mar piny Kenya moting'o nyaka gwenge ma Kaluo koni. Odiochieng' mano makiny wabiro ng'isogi ni wan abed kanye to ote ma kawuono wan go ne jo Ahero gi gwenge mamoko ma bende wadhi kadho. Wach mokwongo en wach mar pochi la biashara. Watemo jiwo jo ohala matindo tindo mane SMEs odonjo e chenro mar pochi la biashara kaka yo makende manyalo konyogi kano records magi mag ohala makata ka customer kochulogi to wach mar customer moro nyalo timo gima waluongo ni reversal transaction bedo maonge. Bende Safaricom sani nigi duoko ne jowa mosebedo ka wacho ni network ni piny. Sani koro Safaricom osewinjo jopiny yot mokalo. Kuom ranyisi Ahero kaka network chandou ondiko mane Ahero tuore na mar 555 to Safaricom biro konyo mondo network obede motegno. Bende wan kanyo gi achudhe mamoko mondo ni fraudsters matiyo gi thuolo ni mar koto jopiny. Sani giro bedo mang'eny mokalo. Ng'ato gocho ni kong'isi ni otiyo gi kambi mar Safaricom to ng'isi to kwayi nondo mari tibedo mayot machiwo nondo mari bang'e yudo ka namba ni mar M-Pesa oselodh pesa te. Safaricom wacho ni nyaka itang' sani gikelo namba achiel kende ma gitiyogo ma en 0722 0000. Mopogore kod mano, wan kod chenro mar chiwo mich mag Christmas ne jo Kanyanam duto te e gwenge ma bende wabiro luwo. Mano kong'iso ni gwenge ma ok akwano ni ok wabi miyogi mich. Kaka wamedo sudo e kaka wamedo chiwo mich nyaka wachopo Oyugis. Wan kod diek ma bende wachiwo, diek mangima. Wan kod gwen modhaw ma wachiwo. Wan kod gift hamper ma en shopping kanyo oting'o sukari, oting'o mok ngano, oting'o mor salad, gik mamoko mag Christmas. Bende wan gi credit ma bende wachiwo. Wan gi t-shirts, wan gi umbrellas, wan gi kofia. Wan kod mapocho mang'eny ma Safaricom chiwo. Cleophas koka ketho kinde nikech ang'e ni saa tin yiena mondo alos gi achiel kuom jodito mag Safaricom. Ong'iso ni to kawuono kaka jo Safaricom gipange nang'o. Inyalo ng'isowa nyingi then ing'iso ni kawuono pange nang'o. Ageni ne wan kod msafara ni kawuono wan Ahero ka. Erokamano VOJ. Nyinga Rogers Owako. An achiel kuom jogo matiyo gi Safaricom. Maduong' e chenro mwatimo e higa ka higa kochopo thuolo mar Desemba kama watimo gimiluongo ni Sambaza Furaha. Sambaza Furaha en kowo mor gi wakowo mor ne customers wa mosebedo kodwa e higni 24 duto ma usebedo kodwa kugonwa ka utiyo gi network marwa, utiyo gi ong'we yamo mondo utudru gi gik mutimo mang'eny go. Wabiro mondo wagonu erokamano e higani. Sama wadagonu erokamano wabiro kwamiu gik mang'eny. To sama wamiu gik mang'eny go maduong' ma wadawachonu ni erokamano kuom bedo kodwa. Mang'eny ma VOJ osewacho kar ka koriwore kada kaka tiyo gi pochi la biashara, oriwore kata kaka ki network ka sama network chandi e kor gweng' kar kacha cha. To bende ichopo piyo mondo imiwa duoko makende mondo wang'i kaka wanyalo konyi e thuolo mayot no. Erokamano. Erokamano nya Cleophas, batha ka binti nyaka duka ma Safaricom ano ka customers nyiepo kanyo kendo ber mokalo kendo wan nyaka gi duka kaendi minyalo yudo bamba nitie ka iluongo ni Bahati M-Pesa ng'ato nyalo konyore kanyo. Koro magi duto te ng'isi ni Safaricom obiro machiegni. Ma momiyo kawuono wan e dala mar Ahero ka. Kaw kamano Cleophas, erokamano maduong' ahinya kuom miya thuolo. Akwayo mana jo Kanyanam te mane gwenge